Riwruok moro ma ok mar sirikal ma iluongo ni Stawisha Africa Initiative ochako chenro mar geto chiwo lony mar mbui gi tudruok manyasani ni nyiri ma osebedo mine ka pod gitindo. Jatatije mar Stawisha Africa Dan Oduor oyango ni gitiyo machiegni gi mine mar miyo gi lony mar yudo tije kod ohala e yor mbui. Olero ni gigeto neno ni mine ma tindo e kaunti ma Siaya ok odong' chien korka lokruok mar lony e piny manyasani. Ne gilose sama ne giyawo chenro ma kamano e gweng' mang'iya. Jogo mwamiyo thuolo mokwongo gin nyithindo ma kamoro ni nosechwanyore to gin nyithindo manyiri matin ne higni 24 kadok piny to moko bende nitie matin ne higni 18 kadok piny. Nyithindo gi wamiyo gi thuolo nikech ng'eny gi ni e thuolo mar aracha sama owuoye ni yot ahinya mondo nyathi mosegamo remo chako gam remo kendo. To bende yot ahinya mondo nyathi ma kamoro en piny mar higni 18 kosenwang'o ni en kod nyathi to nyalo ringo mondo mi odhi e tedo machon moko winjore. Ok wabagua kata ok watengo oko obed ni ng'at man kod nyathi kata ng'at ma onge kod nyathi. En ani thuolo ka thuolo nyaka chak kod kumoro. Training gi nono to bang training wamiyo gi gimiluongo ni mentorship. Bang mentorship imiyo gi certificate. To kendo bang kanyo ok wawegi aweya bang mentorship no. Wamako lwetgi ntiere partners ma wantiere godo matimo gimiluongo ni job linkages. Koro ka tije wuok wamiyo gi tijego. Koro ka nyako yudo somo machalo kama ba oyudo gimotimo nikech gibotiyo kata ka gine udi giboyudo pesagi tuyudo ka shida matindo tindo mag ot gibodok chien. Anyalo goero kamano ni director wa Stawisha kuom kelonwa computer classes wan kaka mine matindo mondo at least wayud gimoro mwanyalo bedo go in future.